thurwa. To party ni in as much as en national party to nyaka wa understand ni wan gi national party leader marwa ma en Oburu Odinga and wan gi national party chairperson marwa ma en Gladys Wanga. Wami history. Sama ng'ato wacho ni ODM is a big party, nyaka wa understand ni Ford Kenya was also a big party. Ford Kenya ne en a very big party sometime. To ere kuma ne Ford Kenya odhiye? Ford Kenya nowene Wamalwa ma Wamalwa no end up moringo godo modhi godo Western. Kawuono Ford Kenya ok Wetangula madang'ni. Bung'e ni macha ne party mar Jaramogi Jaramogi Oginga Odinga. Ka wakawo mwawe thuolo ne Sifuna, Sifuna nya misbehave kae mochako ringnwa gi marwa mar ODM no, chako dog godo thurgi kucho. So we must be very careful. Ok wabi bedo ni wan jok ma wan wa entertain welo, to kwase entertain welo to wamiyo welo kombe ma koro welo dwa pangowa. Maendi gima ok wabi yie. An an oko mar ODM ayie, abe aduogo to ok awendo. An life member mar ODM kendo ajaluo. E ma subscribe to Luo kuma joluo dhiye adhiye. Ka Sifuna oluongi ni nwendo. Bing'e ndalo moko nasechung' kata secretary general gi Sifuna. Dina yombe no, no jakombe mano koni aweuru wan gi BBI biro mbele ka. Dina yombo Sifuna e secretary general mar ODM. So inyalo piem kode, luongwa yiero mar ODM mar secretary general mondo ng'ato ochung' ane kata ang' Sifuna yombi. Sifuna cannot win anything in ODM. He has never won any election in ODM. Mar gine nomiye ka. Si Nairobi County nomiye ka. Eh, ochamo nono. Kandui dong nodhi moyombe, dak noyude kura kuro gi chama. Noyombe Kandui. So he can, he has no dhok maduong' no en go mana nikech ODM omiye dhok maduong' no. Ababu Namwamba ne dong noting'ore mowe he was a smaller god in ODM ka. Ka nodhi, he went. People come and go. Ok ng'ato nyalo kik Sifuna par nonyalo Oburu is our party leader ma people have selected as a party. NEC noromo. NEC nose decide they are going to have talks with the president William Ruto. Kopo ni Sifuna is not comfortable with that, mano nyiso ni ideology mar party koro opogore, let him resign. Why does he hang on the ODM kiti to kendo gik ma ODM timo bende opingo. Kuma jo ODM dhiye ok odhiye, gika jo ODM wacho. An kata lit na ni sani an e ODM to nyoro nakoso dhi Kibera, na gombo dhi kabisa. To Ondiek, Abro dhi. Ondiek. Because we must demonstrate. Because party en Article 37, right to associate. Associate means you be where people are. Emomiyo am associating sani go nagi, abedo kama Kasmuel nitie, adwa nabed kama Gladys Wanga nitie, adwa nabed kama Oburu To nitie, Sifuna because kodhi we have ka to Gachagua, associate. to Sifuna kodhi ka Gachagua to litni. Koro odhi osasio,